wacha tane manyise diere. Wabiro ne wach mar IEBC nikech commissioners koro nitiere nyaka jakom margi bende nitiere. Weche ariyo, mokwongo IEBC ni nene nang'o, in gi geno kuome. To mar ariyo, onego bed gi ndiko jogo kura 5.7 mang'eny gi gin rowere. Un kaka joma siro sirkal be une gi luoro moro ni 5.7 gi nyalo loko telo mabiro mbele ka. Chairman goch ni ng'at moro nono mok jatend. Chairman mar IEBC rasa ko en ng'ama osebedo siep na higni 10 over 10 years. En ng'ama ng'eyo mawuogo mabor. Mano ng'ata. Commissioners ang'wen mag IEBC ka be clients ga matiyo go pile mang'eyo. Achiel kuom be ja klasa. IEBC oyudo joma beyo mabro tiyo. Kora ng'eni mbele ka IEBC bro pango tich maber gibo ga good election. Na wuoyo ga rasas nyoro magombaka. Watch election mabiro upango. Tang'e maber no the deliver. Kechwangi kumantie weaknesses anu okili mar IEBC be. Kora ng'eyo gik ma dhi loso wadhi pange maber. To ma ok gima jo piny be nigi luoro ka koro chairman ne ng'ati mokwongo koro gari gini ere kako dhi bedo moya en ng'ama waseago mabor Trevor ok dang' awuondi koro mane kaka to gini wadhi loso maber anyisi nano akili mar IEBC be IEBC wadhi loso maber election wadhi loso maber gima wadhi chako mosechako timore voter registration gi joma nyien wadhi chako time eskunde moko wadhi timo wadhi mbele target groups bentiere to anda kwa mana jowa mantie dala counties wa ma Nyanza ne wa register uru mang'eny wanobro ma enable officers geko mabi wang'eyo mabro ore skunde and the other places mondo register mondo wabed gi ji mang'eny mabro go kura mano mokwongo mar ariyo framework mar election nominations niga gitabu to nyoro nyose los framework my election ma chief justice nyose launch nyoro mabro ilungo ni JCE mar ng'iyo weche mag yiero mantie electoral experts and advice magini cases moko monego timre e weche mag yiero mag laws, electoral laws monego losi. Kanyo bobro time tich an kaka wakili mar IEBC weluor bwana walose kora guyo ka wakili abo lose as achiel kuom consultants matimo gi wabro loso framework malono mondo parliament that's National Assembly Senate okel chike gweko or lost gain good time kapok iga room mano recommendation mara de koro ke registration to koro dhi mbele bro dhi mbele gitimo by elections Senate seat mabaringo parliamentary seats gi MCS manonindo gweko mago itimo I think we about 6 or 7 6 National Assembly 15 yes mago team koro mago be pango ibro losi so siasa bro bedo matin lakini gimang yote ni yiero maduong' cha mabiro to ke mapenji ni 5.7 mar rowere medendikore yiero gi une gi luoro moro ni ginyalo lokore ma gi goch ni ng'at moro nono mok jatend piny Kenya wanyisi ni idhi pang maber idhi los million 5.6 miyiero ga wacho ni kosechak framework mar registration madhi mbele kore i register voters gieki to nyakwang' yo numbers be kaka ntiere to kaka nyisi ni be ipango regions gieki okane luoro moro mar Ruto will get a second term odhi loyo second term mare yo mayom kwa dhi mbele ka kwa dhi